Koso da wacho congratulations kama wantiere karaka. Wacho ni gimoro makare. To SG Akello kendo e weche mag infrastructure kata facilities milose sikunde gi. Mag jopuonj bende ngilose jo kanyo ka daktari openji to en ni jopuonj bende no mula diere secondary kacha kama jogi dibedo ka donje. Mago jok ma dhi senior. Mar ariyo jopuonj mag sikunde madongo gi. Kata jopuonj madongo e sikunde osebedo kae ka yuago kata jumani giwago kendo gine gazette wacho ka infrastructure ni koko bedo boosted kata koko jiwe gidhi bedo kod tabu. Gini gik mage monego bed ni timo kar kae. Klese no sechak ger gidhi nyime. Koso moko nitiere monego bed ni medo nikech kwan mamalo madhi bedo ka medore. Koso range gi wang' mane ka gidonje sini. Clopas gima timore ni infrastructure okapani na big deal. A change matimore kae. Nikech one basic infrastructure en gimilongo ni laboratory. Ka idwa deal gi sciences. Koro giminye medo kanye endo ka school ne nigi limited infrastructure facilities at STEM. Ginene technology aspect. Koro mane mi medo. Classrooms samane the late Magoa work no made gi 11,000. Ma wangi iskunde mo antiro go Kenya kae nitie gi extra classrooms. To gini sani koro en mna gi 3 classes kende. Grade 10, 11 gi 12. Waonge gi grade 13. Mageche ni kanocha wangi 4 classes. You can imagine kaka wangi such space a senior school. Koro gima miska ma paro ni ema miss kabisa. Ni iwinjo ka daktari wacho ni nitiere gino ni cluster 1. Ka cluster 1 timo all the pathways. Kata the 3 pathways onego bed ni gikaw ma mutegno kabisa. Tinya yudo ni koro gima onge kanyo ni jok ma dhi puonjo e manok. Especially jok ma dhi puonjo technology. Jok ma dhi puonjo sports to gi creative arts. Mago ende jok manyalo bedo ni limited. Mane momiyo onego bed ni wan gi multifaceted approach ma Teacher Service Commission nyaka bed open mondo otim gini chon gima ne gifeel mane ogitimo samane watch transition from grade 6 to 7 nyaka koro gitim sani wadonji retooling for the teachers who are there to kuonde mantie gaps mapok otimo employment onego bed ni timo. And mane momiyo wacho ni ka wan bold enough and there is political will as we are made to believe onego bed ni jok manocha ne gi skills manyalo konyo drawing and design to facilitate technology in our clusters. Ndiko oma jogi nikech wan gi so many people manigi diploma, wan gi so many people kata manigi certificate. These are people monego bed ni miyo afternoon block release classes to during morning hours to gidi school gi puonjo. Ana wuon nitiere something ma netimore before I was trained. Ni jopuonj ndiko and jopuonj ndiki nindiko as untrained teachers and they were teaching and gide jok mupuonjwa and I realized ni kare jopuonj mano puonja primary jok mano were trained out of the 6 teachers jopuonj mane trained were just 3. The rest were untrained teachers. Koro mind to one opportunity ni koro one gi trained teachers to kendo one gi jok ma qualified in other competencies madwarore mondo wa develop the correct system. Koro nyaka wabeda open mondo waka absorb gi to wamigi afternoon block release